Ma Maranyona kod Kawere sub-county ma Bondo e alwora ma South Sakwa ne obago ng'anyo ka gikwedo medruok mar timbe mahundu e alworano. Ka otelnegi kod Ng'ela kaachiel kod Dorothy Omondi, jodago ne olero ni nitiere medruok mar mahundu monjo ji e udi ka giywak ni mahundu go osebedo ka kwa, jomahundu go osebedo ka kwalo gwen, jamni kaachiel kod gige ot. Ng'ela ne owacho ni jogweng' osefwenyo ni rowerni makwalo gwen kod jamni yang'ogi e kuonde madho kong'o man e gweng'no ka olero ni gisechwalo wachni ir obila to kata kamano onge gimoro amora ma osetim. Kawuono waluongre kaka jomaranyona, wabiro chokre kaa mondo wane kaka wanyalo konyo gweng'wa. Gweng'wa kethre nikech nyithiwa mwanyuolo mowetewa kwalowa. To seche ma gikwalowa ni, ok wang'e ni en kech, ok wang'e ni en ang'o. Nikech gikwalo gigi to gitedo, iyudo ni gitedo gwen adek, ochamgi, odong' kipande moko adek. Ng'ato dhi ng'ado rabolo, gin agina kuo mathindo thindo. Ok wanyal nindo. Sirkal nosegolowa lockdown to nyithindo duogowa lockdown ma saa achiel wasedonjo e udi. Ok wanyal wuotho kata kata kidhi mana kamoro amora ok inyal. Kae mibaye mitokni gotieno gi kite, apikni ichungo ka, gik mang'eny timre e gweng' ka. To nyithindo osetimo penj, nyithindo matindo maa piny to biro kopo gik matimre e gweng' ka. Sirkal nyaka konywa. Maranyona is also a place mok nyal bet kama chalo kama. Ok dwabed ni wan kaka wan jogweng' ma Maranyona. Ok dwabed ni ok iwuo kata kata dhako ok ilos go e ot. Ang' ilos kode sa adi to jakuo ni oko. Magi gik mwabedo wakonyo watero nyithindo e sikul. Sama tin diel olal, sama tin gweno olal. Koro ma wan gima ok wabi yie wan kaka wan jomaranyona. Kendo wakwayo ni youth wawuoguru oko mondo kapo ni wachno otamo sirikal to koro wabiro kawo chik e lwetwa. Nyakoromogi saa abiriyo gi dakika 51 wadhi e yo machielo e chenro mar migago kik idhi mabor pod waduogo gi weche mathoth.